Kaunti ma Homa Bay kama wayudo ni ringre jalupo moro ma jahigni 36 ma bende ne onimo e kinde mane olupo machiegni gi dho wath ma Nyangina e kar chung' od bura ma Suba North e kaunti ma Homa Bay chieng' ngeso gikone to koro noyudi. Jalupono ma bende oyang nyinge kaka Julius Obara ne onimo e kinde mane olupo kod jowetege mamoko adek tok apaka mapek tuomo yie margi. Jakom mar dho wath ma Nyangina Joseph Ouma ne oyango masirano. Ringrene ne osetere kar kano ringre jomotho ma Homa Bay mochari. Ne walalo ng'ato achiel kane odhi e yore mag manyo gotieno. Ne gin dhano ang'wen e yie, to ng'at achiel ni kane yamo obiro matin to ka yamo oyungogi to nolwar e pi to kuma e marach noonge life jacket. E yie nolokore, yamo noyungo yie, yie olokore. Koro kaka odhino to odhi adhiya mok ochak oyude. Koro chenro mar menyo nyocha odhi mbele. Ne waseyude mwatere dala mar Homa, ne watere mochari Homa Bay. Nwayude kaluwore gi menyo ma nwawuok wagolo jolupo wetene modhi e nam kanyo yiedhi mohingo abich. Koro ka gidhi e pawno to gidhi giyude kamoro ni Singla. Giyudo ka nitie jotonde moko mane ochiko kanyo ma be oseyude koro gidonjo kuomgi to okonyogi kode. E nwamanye kuom ndalo ariyo. Jolupo akwayo ni jalupo moro amora kadhi e nam to dhi gi life jacket. Jalupo moro amora sama donjo e nam kik odhi gi gik mamero ji gi kik omadh gik mamero ji. Odhi e nam ka en sober mondo otim gima otere manyalo kelo ne dongruok, konyruok.